Court of Appeal wacho ni nokomie hearing. To hearing kaka wang'iyo kata mana mar employment. Kuyieni mokoni chieng' makama wa accuse B. Kelo akili kata ini B. Magino dhi e bunge. Ma joge olose e bunge. Mochako dhi e Senate. Ma wakindo loso kiny godhiambo mage timo cross examination. Mage wayo ma ibiro winjo. No me hearing. That will be like the principles so far established. So whether or not nogol e pokoyal. Okay. Koro kege moro wuondu to kata koyudi nogol an procedurally. To nyal duoke office. Court biro mna miye gimiluongo ni damages. To duoke office ok easy to unwind. Kane dwa duoke office osani. Case no nyaka ket kethure kendiki kaka respondent. Case no nyaka ket penjo. En bende nikech koro en gi interest nyaka bed sued. Parliament nyaka bed kanyo, Senate nyaka bed kanyo, President nyaka bed kanyo. Jigi te nyaka keti. Kore kikoni wadwa biro duoke. Nona to kiwacho ni nogole marach. Ere ng'ama direct mondo duoke? President, kuso Parliament, kuso court. Aparo ne adwaro ni kwara mok bedu mariek. Koro kik ng'ato bito chacho chunyu koni gi kocha. Right.